Kenya ok mor kod kaka itayo piny Kenya. Kaluwore kod duoko mogol kod kambi nonro mar Infotrack, atamalo 72 mag jo-Kenya nokawo pachgi koni piny Kenya ok ni kare. Gikoni ma en kaluwore kod pek mar ngima, onge mag tije, dhier kod telo marach. Atamalo 85 mag jo-Kenya to onyiso luoro kaluwore kod idho mar nengo chiemo ka koro giseyo jatend piny Kenya William Ruto ewi midhiero momako piny Kenya. Moko kuom joma koni piny Kenya dhi marach bende oseyo od bura ma jotend migepe kuom kata kod jotend migepe kuom rem keto kenge mong'ith mag reso piny Kenya. Nonrono bende oyango ni mana atamalo 22 mag joma ne okawo pachgi ema osiro chik manyien mar omenda mano ma gana alufu kata 2023 2024 mano masiro meto mar osuru ming'ado kowuok kuom jopiny. Tonight on LCN News, take a look at